jopuonj magi? Aparo ni Beni McCarthy and the entire technical bench the best, if not the best, but one of the best City Bedo in my career. En ng'ama ong'eyo bet gi ji, oloso hera e kind jotugo. King'iyo kata training sessions yudo ka most of them en active sana. Ka watugo fun games en kanyo, yani noloso relationship maber gi jotugo. Yudo ka kata camp mane wabede mar CHAN ok wabedo gi issue moro amora mar indiscipline. Alafu en coach mosecoach team maduong'. I think okelo experience e team, emomiyo wabedo kata na gi nini maber e CHAN, results maber e CHAN. Wato ni kanyo e technical bench obiro gi joge mathoth kendo loko gi mantie kar kacha.